Kar chakruok, wach ne nitie, kendo wach bende ne ni kod Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Ne entie kar chakruok kod Nyasaye. En emomiyo gik moko duto ochwe, kendo ka onge en, onge gimoro kata achiel mane ochwe. Kuom mano mane ochwe, ngima ne nitie, kendo ngima nobedo ler mar ji. Ler rieny e mudho, to mudho ok oloye. Wach nodoko ringruok mi nodak e dierwa. Ne waneno duong'ne, duong' ka mar wuowi ma miderma moa ka Wuoro, kopong' gi ng'wono gi adiera. Johana nobet janenone kendo nokok kowacho niya, jali ema yandi awacho kuome ni, en mabiro bang'a nigi duong' moloya, nikech kapok abetie ne entie, nikech kuom gige mogundho waduto waseyudo ng'wono kar ng'wono, nimar chik nochiw gi lwet Musa, to ng'wono gi adiera nobiro gi lwet Yesu Kristo. Onge ng'ama oseneno Nyasaye. Wuowi ma miderma manie kar Wuoro ema osefwenye. Ne nitie ng'ato moro manoor oa ka Nyasaye, nyinge Johana. Jali nobiro doko janeno, mondo obed janeno mar ler, mondo ji duto oyie nikech en ne ok en ler, to nobiro mondo odok janeno kuom ler. Ler madier marieny ni ji duto ne biro e piny. Ne en e piny, kendo piny nochwe kuome, to piny ne ok ong'eye. Nobiro ir gige, to joge ne ok orwake. To giduto manorwake, nomiyogi teko mondo gibed nyithind Nyasaye. Jogo mayie kuom nyinge nonyuolgi ok kuom remo, kata kuom dwaro mar ringruok, kata kuom dwaro mar dhano, to mana kuom Nyasaye. Ma eneno mar Johana ka Jo-Yahudi nooro ire jodolo gi jo-Lawi koa Jerusalem mondo gipenje ni, in e ng'a? Nohulo, ne ok okwero, to nohulo ni, ok an e Kristo. Ne gipenje kendo niya, to nani? In e Elija koso? Nowacho ni, ok an en. In e janabino? Nodwokogi ni, ooyo. Emomiyo ne giwachone niya, in e ng'a mondo wadwok wach ni joma noorowa? Iwacho ang'o kuomi iwuon? Nowacho niya, an e dwond ng'at makok e thim, rieuru yor Ruoth tir, kaka ne janabi Isaya owacho. Jomoko kuom joma noor ne gin jo-Farisai. Ne gipenjo niya, ibatiso ji nang'o ka ok in Kristo, kata Elija, kata janabino? Johana nodwokogi ni, an abatiso gi pi, to ng'ato moro ochung' e dieru ma ok ung'eyo. En jal mabiro bang'a, ma an ok awinjora gonyo tond wuochene. Wechegi notimore Bethania, loka Jordan, ka Johana batiso ji. Kinyne noneno Yesu kabiro ire, mi nowacho niya, neuru nyarombo mar Nyasaye, ma golo richo mag piny. Ma en ma yandi awacho kuome ni, ng'ato biro bang'a man gi duong' moloya, nikech kane pok abetie ne entie. An ne ok ang'eye, to gimomiyo nabiro kabatiso gi pi ema,
mondo ofwenye ni Israel. Johana noulo nenone kowacho niya, naneno Roho kalor kaka akuru moa e polo kendo kabet kuome. An ne ok ang'eye, to jal mano ora mondo abatis gi pi ema nowachona niya, jal ma inine Roho kalor kendo bet kuome, jalo ema batiso gi Roho Maler. An bende naneno kendo naulo nenona ni jali e Wuod Nyasaye. Kendo kinyne Johana nonwang'o ochung' gi ji ariyo ma jopuonjrene. To ka nong'iyo Yesu ka wuotho, nowacho niya, ne uru Nyarombo mar Nyasaye. Jopuonjrene ariyogo nowinje kowacho kamano mi ne giluwo Yesu. To Yesu kolokore moneno ka giluwe, nowachonegi niya, ere gimudwaro? Ne gipenje niya, Rabi, tiende ni japuonj, ibet kanye? Nowachonegi ni, biuru une. Ne gidhi mi ne gineno kama obetie, kendo ne gibet kode chieng'no. Koro ne en kar sa 10. Ng'at achiel kuom ji ariyogo manowinjo weche Johana kendo manoluwo Yesu ne en Andrea, omin Simon Petro. Mokwongo jali nonwang'o Simon omin mare, mi nowachone niya, wasenwang'o Mesia, tiende ni Kristo. Notere ir Yesu. Yesu kong'iye nowacho niya, in Simon wuod Johana, in noluongi ni Kefa, tiende ni Petro. Kinyne Yesu ne dwaro dhi Galili, mi nonwang'o Filipo, nowachone niya, luwa. Filipo ne en ja-Bethsaida, dala gi Andrea gi Petro. Eka Filipo nonwang'o Nathaniel, nowachone ni, wasenwang'o jal mane Musa ondiko kuome e chik, kendo ma jonabi nondiko kuome. En Yesu ja-Nazareth, wuod Josef. Nathaniel nopenje ni, gima ber nyalo a Nazareth koso? Filipo nokone ni, bi ine. Yesu noneno Nathaniel kabiro ire, mi nowacho kuome niya, ne uru ja-Israel adier, maonge gi miganga. Nathaniel nopenje ni, ing'eya nadi? Yesu nowachone ni, kapok Filipo oluongi, mane in e tiend ng'owo, naneni. Nathaniel nodwoke niya, Rabi, in e Wuod Nyasaye, in e Ruodh Israel. Yesu nodwoke ni, iyie nikech awachoni ni naneni e tiend ng'owo koso? Inine gik madongo moloyo magi. Kendo nowachone niya, adier adier awachoni, unune polo koyawore gi malaika mag Nyasaye ka idho kendo ka gilor kuom Wuod Dhano.